Zenu vibaya. Moko kuom jokanyo mag UDA mayudore e kaunti ma Siaya ok nyal buonjo e kinde ma jopiny ikore ne dhialo odiochieng' nyasi sikuku tok kane gitiyo gi mwandugi mathoth e sero ombulu ne duond burano e yiero ma okalo ka otelnegi gi mane en jatend tudruok mag UDA e kauntino Bernard Odinga. Jodak go kwayo jatend piny William Ruto mondo owuog oko konyogi chulo gope mane gikawo kendo siro go chenro mag sero ombulu ne duond burano e yiero ma okalo ma pod ibandhogi. Kata kamano gidwaro mondo oyaw apisi mar duond burano e kauntino tok kane omonj kendo wang' apisi ewi dwe duoko mag kom jatend piny. Watu ambaye walianza kufanya na UDA kule mwanzo, kwa ukweli, Mr. President, tunaumia. Mimi Odinga ninaumia sana kupitia ile nguvu ambaye niliweka kwa kampeni yako. Mimi ndio nilikuwa chairman ya Siaya County by that time. Mimi ndio nilifanya recruitment ya watu 4,800 pamoja na coordinators wetu. Hao watu wote ambayo walishughulikia UDA wakati UDA walikuwa wanahitaji watu, hao watu wote wameachwa kupitia candidates pia na coordinators. So bwana President na viongozi wote wa UDA, ninaomba, mimi ninaomba, maisha yangu imekuwa mbaya. Loan nilichukua kusupport UDA, nilikuwa nagawa watu unga kusupport UDA na mali zangu. Sahizi nimebaki hata mtoto wangu hawezi akaenda shuleni. Tunateseka Mr. President, tunateseka kabisa, ila watu ambaye hawakuwa wanatusupport hao ndio sasa wanakimbia na mahelikopta. Hao sasa ndio wako katika serikali yako. Sisi tunadaiwa loan, watoto wetu wawezi wakaenda shule. Mimi Odinga, mtoto yangu anafukuzwa hata kama niko na balance ya shilingi 1. Mimi Odinga sikujua baba ati yule Raila ni baba. Wewe ndio ulikuwa baba yangu na wewe ndio ulikuwa mkubwa wangu na wewe ndio ulikuwa president yangu. Sasa hizi ninateseka sana.